mokwe e chiemo kendie weche mag awinjo ni chiemo manigi sukari mang'eny medo gi teko ahinya. Ere kaka diet mar winjo bed ni ng'iyo? Koro diet gi ahinya ok onego bed ni gichamo gik manigi sukari, ok onego bed ni gichamo gige ngano. Tiyudo ka seche moko janyuol ok ong'e mano. Mandas, chapat gini ok onego bed ni gichamo, kata ka gichamo to matin. Gin ga gi wheat gimoro miluongo ni gluten free. En oonge gi ginene mang'eny, sukari onge iye mang'eny. Koro mage gik monego bed ni gichamo. Tiyudo ka samoro janyuol mage gik moneno ka nitiere ot kachacha. Oneno ni ka ok omiyo nyathi gima kama to ng'iso ni oreme chiemo. Ok ong'e ni sama omiyo nyathi gigo to medo ketho system mar nyathi. Koro kar diet kae be tek ga ahinya mondo mi janyuol olu malong'o. Kech oneno an koro achamo gimopogore gi gima nyathi chamo. Ero kamano ahinya e kuom mano ero. Ka bende wadogane matin kech aneno ka ng'ato penjo moro ni to gik ma ipuonjo gi e skul be chal gi mag jopuonjre mamoko? Mane momiyo mane gimomiyo wantiere gi inclusivity. Gisomo syllabus machalre gi nyithindo mamoko ka. En mana ni koro ok inyal chune mondo obede pace mar nyithindo mamoko ka. En tipuonje mondo odhi gi kaka en. Ok ichune, wa encourage. Yeah. Koro syllabus ena the same. Yeah. Ng'ato penjo kini to nyathi ma okuo to kiluonge to oyie. Ipenjo ni dipo ni en gi ng'olno koso osetieko higni 5 nyaka sani to pod ok owuo. Mano kanyero penjo mar Florence kantiere Homa Bay. Yeah, nyathi ma okuo mago achiel kuom ranyisi. Kech nyathi kata matin ma ja higa achiel kiluonge tang' nedo kata mana koloko wiye, ong'iyo direction kama ng'ato wuoye. Koro kineno ka nyathi iluonge ok ong'i coordination ne mar kamiluonge to gi kama